Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono noriwore kod jolweny e dhialo lony, chia kod chir margi. Kanolose kar dak mar obila ma Moi Eldoret, jatend piny opuoyo jolweny ma pachoka kendo medo ni gin e geno mar piny e kinde kedo kod jomahundu. Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Kenya Defence Forces, riwruok mar jolweny mag lo motwo, jolweny mag pi kaachiel kod jolweny mahuyo e kor yamo, obedo kod nyasi makende manoyuorie kod jatend piny William Ruto ma bende en jatend jotend jolweny duto ma pacho ka. An exemplary performance. Nyasi ni makende moket thenge e kalenda ma pacho ka en odiochieng' mar bago nyasi kendo paro odiochieng' ma piny Kenya nochako chenro mar kelo kwe piny Somalia kaachiel kod dhialo jolweny ma pacho ka ma kinde duto bedo e opara manyime kedo kod jogo mamonjo kata chano monjo piny Kenya. E kindeni, jatend piny William Ruto ochiwo puoch kod pakne makende ne jolweny duto ma pacho ka. I call upon every Kenyan to stand firmly behind the Kenya Defence Forces. Let us accord them the respect, cooperation and gratitude they so richly deserve. As we celebrate this year's KDF Day, let us remember that at the center of our national defense stands the soldier, courageous, resilient, and devoted. Jatend piny osingo mar medo bero chal mar thieth kaachiel kod kuonde dak mag jolweny. In military facilities, accelerated housing projects across services based family support programs. When a soldier has the comfort of knowing that family is safe and supported, they serve with sharper focus, greater courage, and unshakable resolve. Olero ni sirikal gie sani dhi nyime kod keto mwandu e tiegruok mar jolweny moting'o nyaka mago mag lony manyasani mabiro konyo e kedo kod jogo mageto monjo piny Kenya. Government and citizens is to ensure that every soldier is trained, equipped, supported and honored. E ranyisi ni, nyasi ma kawuono oyuorie kod jodito kod jotend lweny moting'o nyaka jatend migawo mar lweny Soipan Tuya, Gavana ma Uasin Gishu Jonathan B, jatend jolweny General Charles Kahariri, kaachiel kod jotend jotend jolweny mamoko mosedhi e yweyo moting'o General Daudi Tonje kaachiel kod General Jeremiah Kianga. Africa and gaining international Cynthia Onyango, Ramogi TV.